mar pur Mutahi Kagwe ogolo siem ne johala mag miraa mondo mi oti kod nengo moketi kod sirikal ma ka ok kamano tibiro mayogi lesen mar dhi nyime kod ohalano. Kanoloso odiechieng' ma jopur Meru odiechieng' manyoro, Kagwe nolando ni johala morem luwo chike matayo ohand miraa biro chuno mondo mi ochak omany lesen manyien. Kagwe nonuoyo ni nengo manyien moketi no geto mar bedo marom kod chal mar chich miraa e kinde ni mondo bende ogeng' jopur kik yud lal maduong'. E dwe mar ariyo higani, Kagwe nogolo nengo manyien mar miraa kowuok e kilo achiel mar grade achiel mar miraa nengo ne obed Sh1,300 kowuok e Sh700. Bende grade mar ariyo nengo ne noketi Sh700 kowuok e 350. Naenda Kisumu. Sasa natafuta ya kuenda Kisumu. Rudi hapo chini tu. Hatuwezi kubali wewe uuze kilo ya miraa huko Somalia at 7,000 shillings. Alafu mpatie mkulima hapa Meru 200 shillings. Jamani, hata ukiwa unajipenda namna gani, hata aibu huna aibu. Na ile mimi nilitangaza, sikutangaza ati ni bei ya juu, ni kusikizana. Tulisikizana na hawa walikuja ofisi, Bruno akawa hapo, nani akawa hapo, traders wakawa hapo, wakuzaji wakawa hapo, tukazungumza siku mbili, tukasikizana. Obile gwenge makono